Wadonjo weche mag tuke ni jotugo mag golf maromo 200 biro yuoro e tuke mag KCB East Africa Golf Tour e Kigali Golf Course giko dira ni. Jotugo maraga kod mago manigi lony dhi yuoro e tuke ma dhi chakore saa 12 kogwen. Kane olose wach mar kamano, kapten mar Kigali Golf Club Andrew Kulayige nowacho ni giikore mar bago tukego, kowacho ni tukego dhi miyo Kigali uma kaka boma mowinjore gi bago tuke ma rang'iny mamalo. Haya, mane kama